Omulo in jatendu nonyiso wang'o bang' romo go Basanjo gi Raila. Gin unno wachnu wang'o? En gima rach ahinya kendo ok en gima ber, kendo ok en gima ondisore, kendo ok en gima ber. Ka jopiny odhi ng'anyo, ji owuok oko ni dhi gore ne pinyni, to agenda makoro ji winjore ni en mana mar create office mar keto government tesrim, office mar opposition gi weche mane ji winjore. Kane ji oromo, ma ji nikech wach ni ok ochakore kawuono. Nyichi winjo kilieko ni Suluhu ne ni ka magi wuoyo gi ogai mar Azimio, ne oluongo Basanjo ma ji obet piny. Ng'ama noluongo Obasanjo bedom? Ruto oluongo Basanjo ing'eyo joma ncha ne gisewacho okango gi ne mosewacho ni giluongo Suluhu giwacho ni Ruto tamore bedo kode. Giluongo president ma South Africa Zuma otamore giwacho ni sirikal otamore. Giluongo Basanjo no biro. Ruto kaka president ok nyal tamore wuoyo gi Obasanjo kata ok onyal tamore bedo kodgi piny. Lakini gik mane giwinjore Omulo japiny dwa ng'ima ler. Ruto ok dwar ing'e ni gik ma jo okango gi ne wacho Ruto noluongo Basanjo ok oluongo Basanjo. Ok en gima international. Okango gi ne moluongo Basanjo. To sama oseluongo Basanjo en ng'ama osechung'ne weche mag arita kwe e piny mangima. Ker ncho wacho maber mowacho ni en oyie romo gi ng'ata ng'ata. Sama osewacho ni koro gibed mos giwuo to jogi oluor ni ka giwuoyo to ibo pangi mane miyo gikelo Basanjo. Lakini sama gikelo Basanjo ji nowinjore. Ji winjore gik moko ma giwinjore mokwongo giwacho wacha IBC nikech mano margi gin ma gidwaro ni constitution mar IBC gin mane gikelo agenda no. Mar ariyo office of the opposition leader gin mane giwacho ni president nonyiso gi ni the best thing mondo oket Kenya ka mondo government obed oket tesre. Ruto dwaro opposition ma tije tek kendo opposition ma dhoge tek kabisa. To mane miyo wamiyo gi office mantie constitution. Number 3 wach mar gender rule giwacho kacha mano wach kacha. Number 4 wach mar keto office mar prime cabinet secretary ni obedo office man gi teko kendo man gi tiende. Kane gisewinjore ichungo sign kaka leader of majority leader. Opia Wandai ng'at gi makoro iluongo ni leader of majority nodengo bed ni sign mondo gigol joint statement. Lakini ywak mar jopiny kochaki gi Babu Owino gi Robert Alai owacho ni mano timo kalongolongo onge tiende ni jopiny dhi tho ni tuketo gik moko mancho kare ncho ma Kenya Kwanza noselando September mokalo higa mokalo cha mowacho ni mondo bed bipartisan talk uwe gigi tudwoko jopiny ndara koro cost of living to kuwe kore piny sama ne gibetni cost of living ne onge agenda mane giwinjore ni one cost of living useketo strategy mabeyo madhi miyo cost of living dok piny. Koro sama koro Babu Owino ogokoko gi Robert Alai gi Martha Karua nitie joma wacho ni wato ko yie gi gik ma joge wacho nikech jakom no dhi kende ma kata kango gi ni no kia ni jakom dhi romo gi Ruto. Koro sama jogo seywak nyaka gitim gimiluongo ni control damage nyaka gi jopiny dhi go gi kidi sama koro tong' ni wang'i nikech ginogo gi mbaji gik ma giwinjore ok jopiny ok oyiego. Koro gigolo statement maduong' to gik ma gindiko statement go te giwacho ni number 1 repeal of finance act. Sapenji kwano Basanjo dwa wuok oko kocha Nigeria ni biro bet piny ni do wach cost of living mano dhi duoko gi bech gik moko sani ma is a law mano sekal gi court ni koro odhi koro kango gi ni gibed genuine ni ka gidwaro weche madhi konyo jo Kenya. Ka en wach election nentie Kregler report macha giketo en giburu okosome onego bed implemented. Ka en wach mar post election violence waki report nitie poko bedo implemented. Ka en wach mar ethnicity gi moko gi TGRC report nikachicha manolos gi Kiplagat ang'awa monowa implement report gi mondo kwano wadwa konyo jo Kenya waket gik moko ma jo Kenya nyalo loso kendo madhi konyo gi molo kwa wacho gik moko ma obvious ma inyalo time parliament onge tiende jo piny mondo dhi mandamano ni ji dhi tho ni ji dwacho ni wada create office mar opposition. Sasa ada penjo Omulo penjo moro kaste dwoke okango. Omulo barua ma kata wach mar loso statement makanyakla ni nowinjo bed ni igole kuom thuolo maromo nade nikech gimomiyo penjo mani
Ang'o momiyo chal ka gima ne ichungu rikni gigolo oboke ni kapok wanyawadgi meno pio wandai mondo be okete kokeni. Kaka en joint statement ujyo bed ni ji ariyo giduto ne keto koke. Ang'o mano timore? Nyaka ing'e ni ichungwa ni Mombasa gi Ruto kaka president is a leader of majority. Opio wandai ne onge ka. To pio wandai a leader of minority. Monego bo no sign. Samo sign to go. Lakini kane gisaloko pachgi nikech jopiny go nigi koko. To wafwenyo ni gidhi loko pachgi gidhi keto statement machielo nyaka no leak mondo nyis jopiny magi gik ma wasewacho. Koro ing'eni ya watrikgi. Samo watrikgi sani koro wamiyo gi opportunity mar koro wacho koro sani dhogi gi pek gima giwacho na jopiny onge. Cost of living onge agenda gi. Onge. But yes. Ing'eni an kabiro Ramogi Ratil ka. Yes. Tabiro gadieri makende.